Kendo jokanyo makedo ne alwora e kaunti ma Homa Bay onyiso luoro margi ni chenro mane sirikal ochako mageto pidho yiend bilion 15 kachopo higa 2023 ok nyal chopo kare. Kaka lipota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, gikoni thoth yiendego mipidho e skunde, kanise kod ofise mag piny owacho kod bunge mag sirikal ok riti kendo tuoche thoro makogi bang' kosepidhgi. Yiene kuonde mopogore osebed ka jiwo kod sirikal e gwenge mopogore e piny Kenya mar chopo kwand yiende maromo bilion 15 kochopo 2032 kendo tarik 10 dwe mar 10 higa ka higa sirikal ne walo tenge kaka odiechieng' mar rito alwora ka pidho yiende kuonde mopogore e tung Kenya mangima. Jogo makedo ne alwora e kaunti ma Homa Bay ka otelnegi gi jakom alwora makare CBO Willis Omulo wacho ni lek mar sirikalno samoro ok nyal chopo kare nikech yiende ma osebed ka ipidho e kuonde mopogore ok riti bang' kosepidhgi kendo thothgi tuo ka moko bende jamni ketho. Wawuok sani e wach mar pidho yien to wadonjo e wach mar dongo yien. Yien chalo nyathi, kata nyathi kinyuolo to ok didhi kawe tibole dala kanyo kata iparo ni nyathino biro dongo. Koro kwayowa maduong' en ni yien moro amora mopidhi nyaka wa make sure ni gidongo, nikech dongo yien gi pidho yien gin gik moko ariyo mopogore. Pidho yien en wach modiochieng' achiel, to dongo yien en wach maringo kinde duto, nikech yien nyaka do, yien nyaka olne pi. Gordon Ogola ma bende ochung' ne weche mag rito alwora ka chud bura Mandhewa wacho ni kata mana yiende mipidho e kinde nyasi mopogore kod mago mipidho mar chiwo luor ne jotelo bende ketho kendo ok riti e yo mowinjore. Wach mobuoga ni yiende ma joweto osepidho kata mosebet kipidho wayudo ni opudhgi kata jamni okethgi, oturgi or whatever, to mano gin maber matin miyo kata yiende modongo gimbe gidong' kiye, ok en gima morowa kata matin. Yiendego wadwa ni to ng'agi ni moturogi kata dhok mage mokethogi. Dhok tinde chiedhe town, koso dieko wegi ni chiedhe town, gin e yath to gin e chiemo. Ka onge yien, onge kaka wanyalo ywe, onge kaka wanyalo bet mangima. Omiyo yien en gima duong' kendo waywago yiendewa. Gikoni pone sirikal ni kodwaro mar chopo lek mar pidho yiende tielo bilion 15 kochopo 2032 nyaka ket chenro makare mar rito yien ma osepidhi e skunde mopogore, kanise kaachiel kod bunge mag piny owacho. En luoro maduong' ahinya kuoma ka winjo ni yien manyicho pidhi kuma ne wapidhe malo stadium ni kendo ok ong'e kuma entie. The same thing ni e bunge kama siemoni ni wapidhe yien gi Raila miluongo ni Ficus Sycamore. En bende ne mtoko onyone ghafla motur. En yien ma gimoro tuomo ka ne mtoko tuomeno to kochako oprot kowuok oko. Koro yien no to ka kolal. Ok en wach mayot. Wan waneno ni nitie wach moro e iye miketho go yien go. Ok ikethogi nikech Raila. Yien kopidh kanyo opidhe ne ji te. Omiyo kwayowa maduong' ma wawache resolution marwa mar bura ma kawuono ni wadwa mondo